Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Nyakora maga juang Chuny Onagi TV kautulo makende magonero kamano maduonga inya kuom kete mana Chuny Onagi TV mana kaka jodongo machona jodong Luo jodong Abila ne tiyo kod oseke kana gi yobusa kendo ne miyo gi mor. Maya mami Chuny Onagi TV kelo ne kacha oseke mopogore wan go seke mar aguch siasa oseke motiyo godo ka kelo ne kacha jo siasa mopogore kendo wayuayogi kwayo pach gini to enang'o mabende gigombo timone japiny koromba juang. Wayo oseke wan gi oseke mayo MCA, oseke mayo mbunge, oseke mayo woman rep, oseke mabende koro yo governor mar koromba juang kendo kagi go mbaka ne to ang'o ma osebedo kagi timo to enang'o mabende gidom kagi timo koromba juang. Wan kachiel kod oseke mar Duond Onagi. Ma en oseke mwa yuagodo paro mopogore koromba juang, gino mosebedo ka sako it, gino mabende osebedo ka mulo Adundo Jaluo, paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro mabende kata weche masako it koromba juang kendo wago mbaka ne to ang'o mosebedo ka chando e ut Onagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny lit, jalo mabende koro de gombo bedo kachiel kod gino mabende gombo nyiso oganda. Wan bende kachiel kod oseke mayuayo weche mag ohala, oseke mayuayo jolony, oseke mayuayo jogo mabende koro nie timo ohelni mopogore e bombe mopogore ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Ma chenro mar Onagi kod ohala. Auso reche dhona madunga beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Maya momiyo ibeni nja ohala, ibeni jal mabedo kod gomta kod koromba juang wakautul makende maruaki mondo mi chopi e Chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Maya momiyo watiyo gi Chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo mabende wagombo, gigo mabende in kaka janeno isebedo kigombo koromba juang. Kamoro amora mitiere Chuny Onagi TV rwaki mondo imad luwa e Facebook page magwa Chuny Onagi TV, luwa TikTok page marwa Chuny Onagi TV, kato i-subscribe gi dongere e YouTube channel marwa ma Chuny Onagi TV. Luwa nya koromba juang er chenro magwa landa japiny kamoro amora medhie wach en mana Chuny Onagi TV. Kichiemo Chuny Onagi TV, kidhi school Chuny Onagi TV, kigo mbaka Chuny Onagi TV, to kata kisero Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Koromba juang kamoro amora mitiere kautulo makende magonero kamano maduonga inya kuom kete mana e Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kama bende nwanyisi kacha odichieng' manyoro ni kod gi kawuono to wadhi kelo ne kacha wendo maduong' kabisa mabende wadhi go kod mbaka nyadendi mabende wadhi go kod mbaka koromba juang kendo wadhi wuoyo e weche mag keny. Thuon wacha ni to ang'o momiyo keny nigi midhiero mopogore mabende waseneno kacha koromba juang kendo no bende kacha weche manyien opong' kachiel kod masiche mabende koro timore kacha koromba juang. Nyocha kandi bende wado ka bende jariemba piko moro kata mana ja boda no kengo kacha kendo chadho aduwa nyadende mabende nodago koromba juang. Kopogore gi mano bende nitiere weche mathoth mosebedo ka timore kachiel kod bende wuondro kata mana bende timbe mabende okare keny kandi. Maya momiyo wan kende kachiel kod jalony mondo mi wago kode mbaka ni to bende gik matimore gi bende nyalo kony gi koso ang'o matimore ni koromba juang. Samoro gi timore ni kech kia mar dhano ni koromba juang. Maya momiyo wan kaka Chuny Onagi TV watemo matek kabisa mondo mi wakel ni kacha jalony kendo ja
hocho manyalo konyo weche machalo koda kamano koro mga jwang. Ng'e ni keny bende en gima bende koro en gima bende en ikane kacha siri. Ji mang'eny ok ohero elo wach kata ma bende yango gino bende seche moko timore ne gin koro mga jwang. Mamo wan kani mondo mi wago mbaka kendo wang'e ni to chalo nade. Ponono ni imbe ikale midhiero mopogore opogore. Oyieni oro ote machuok, oyieni penjo kendo idhi duoki mana odiochieng' ma kawuono koro mga jwang. Omiyo ono ote magi Facebook page maga ma Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV kamoro amora mitiere. Wachaka koro mga jwang ka tarik en kawuono tarik 2 dwe mar 10 higa 2025 sa en sa Degi News matayo chenro ni en Steve James Nyakwanyoronyi wan wendo wan gode studio kawuono en nyadendi Jeronim Obwar mabende en kacha the founder mar Youth Empowerment and Strategic Advocacy and Mentorship na kono gijwang akathon makene marwa kini wachaka chako dicheng makawuono. Nyadendi Jeronim mosinito Chuny. Achio maber kabisa, erokamano. Yeah. Amor kabisa kaneni. Erokamano amor kabisa. Mokwongo nyadendi mong'e twitch. Yani apart from berni inego twitch. Atoto. Nyaronagi. Yeah. Nasaibo mi height. Okay. Gisura mineno. Kaya dogi binge wicho. Hey. Yeah. Mbona tari. Adwari mondo nena kamera ni mondo nyis naja neno ni to Jeronim nyakanye. To nyakwar ng'anye chingene ka Chuny Onagi TV waero ga pakro. Jaluo nyaka pakre. Pakre na janeno ni to Jeronim nyakanye to nyakwar. Erokamano, jawinjo. Kako wacho no endo nyinga Jeronim. Kizungu tokoro mwenye ni Jeronim. Jeronim Akinyi Obwar. Anyar Obwar mosenindo. The late manen MCA Milimani Ward. Nyakwar ndege. Nyakwar ndege. So anya gema luor. Lakini baba nonyuolo seme. Sani tokoro wadak seme. To nonyuola Kisumu kaendi. Yes. Mano nyiso ni inya Kisumu kosi inya seme. Anya gema luor. Anya gema luor. Yes. Wan ka bende gagi wachako ga gingiro kapok wachako ga twak. Wan gingiro mabende an godo kawuono magombo mondo ler ne janeno mara ni joluo nogo ngiro moro kani arungu dhako ok leng'. Arungu dhako ok leng'. Isewinjo ngiro no? Mano iso nade? Mwanyiso ni ka arungu dhako ok leng'. Mano pok iwinjo. Adhi mi tiende kwa duge break mara riyo. Kuka mano to wado chaka nikech thuno wacho mbende wan godo kawuono wacho ni midhiero mabende wan godo e keny. Ji mang'eny nigi midhiero mopogore opogore. Obed keny matin, obed jok mosodak mang'eny. Gini jago nyaka professionals, pastor nigi midhiero gi. Jomosomo ni kodgi. To thoth iyudo ni jok mabende onge kata to gin gi nyiero maber kabisa in the poverty gi mor kabisa. Koro chito ang'o mok timre kande kwa chaka gi midhiero mane keny kaka bende jaocho mi jal mabende osedel gi jok mopogore opogore. Inyalo wacho ni ang'o matimore. Erokamano Steve. Kadwa wacho ka wach keny. Gima penjoga mokwongo en niya, be understand ni keny en ang'o. Kapok idonje keny, bing'e gimidwa donje. Iwinjo. To moso midhiero mag keny mang'eny mantiere sani lwar kuom jogo matindo. Nikech iyudo ka ji donje keny gi motives mopogore opogore. Samora nyalo bet ni aneni ijaber. Kaki jaber no en adwa atim nade. Aneno na adwa nadonje keny kodi mana ni wache jaber. Physical appearance mag. Iwinjo. Kaka ni wacho ni amba nyal mungi twitch kabisa. Nyalo ni ntiere kata mana ndugu moro moko denda kacha to neno na ber. To en kaka osenena na ber no osenyaka ketayo. Ruakrok ni more kabisa. Ruakrok na ema more kabisa. Height na ema more kabisa. Samoro duonda nyalo bedo ni more kabisa. Lakini nyalo do ni ng'ani nduk nyal kaw time mondo miyo ong'eya. Donge nche gimiluongo ni character. Iwinjo. To giniendi most people ok dwa investie. Ng'eyo ni Steve niendi en ndugu machalo nade. Nikech aromo kode samoro kaka ochiw koro kaendi. I been attracted to him already. Ok adhi kaw time mondo mi invest adwa nang'e ni Steve niendi ochal nade. Timbege chal nade. Dalagi.
chal nade, wedege men godo chal nade, nigi timbe ma chal nade, to be nitiere ng'ama Steve is answering to, be nitiere authority. Nikech ineno ka most of the times ka idonje keny to ng'ama idonjo godo keny no onge authority moro amora mo answer to, you are in a very very dangerous place. Steve nyaka answer to someone. It can be God, it can be a father mo fear, nyaka bedi ni nitiere ng'at moro mako kolega to order, to timo nade, to shrink. Koro nikech samoro kwa take time kapok wadonje keny. Samoro wadonje keny ni wach social media. Waneno ka rusi timo moko mang'eny kabisa. Ire neno ka ng'ato idhi nyombne gi lori achiel kopong'o dhok. Imbi wacho ni amba dani mondo mi nyombna kamano endo. But wa forget ni moko to gin kaka show offs. Nikech wa forget ni ya dawari niendi en nango, is it for show off koro ntiere culture moro ma we are answering to. Koro nikech an kaka Jeronim aneno ka samori tero ne osiepa moro dhok ginene lori achiel, ambe adhi bedo gi peer pressure no endo, ambe adhi wacho ni ambe nyaka timna kama, to mondo mi ambe terana dhok lori achiel nyaka many mana ng'ama nigi pesa donge, nikech ng'ama samoro struggle kama ok nyal kata mana finance all those. Koro manyo na ng'ama nigi pesa ne dhi miyo a overlook most of the things. Character mane wawacho no endo, spiritual matters mar ng'ani yendi. Koro an adhi donja keny ni chublu. Another aspect mokwang'iga samoro momineno ka wan gi shida mang'eny, warome town. Kaka romo kodi. Kapok idonje town ka nitie gimiwacho ni yo kauga time gi investment. Yes. You need to report to whose authority. Yes. To ng'ama wedege chal nade, usipege chal nade, jodala jodak nade. How long does this one take? Beji timo madir? Gisani to jok timano. Lakini neno chon, gima wacho ni traditions. Chon neno ka samoro ka in interested e nyako moro, ni dhior kata mana antini kata dalagi mondo odhi find out more about nyako no endo, ni dhior ng'ato imono ka antini dhi biro ng'isi ni Steve to nyako moro maneno kama nyako nyalo bedo maber kodi, nikech antini oseneno timbe nyako no, oseng'e kako chal, iwinjo. Lakini gisani kaka romo kodi no e kaka wakawre to wadhi ot, ake kata ni dala untiere jojugi, akia nang'o matimore dalau, to nikech ok akaw time kata mondo mi gisani ta advice kata nyithindo kata nyiri mathindo, kaponi romo gi ng'ato town, kik idonje keny kode, invest niya, kaw time, be very wise. Koseng'isi dala kaka sani aseng'isi dala wa in game luor donge, to nitiere jogo mong'eyo babawa mong'e nyaka kwarwa. Ka in ng'ama very interested in this marriage midwaro, inyalo kata dhi kanyo secretly, dhi bede kata mane center piny, kata ning'eyo ng'ani mane nyinge Obwar, ochala nade, jogo dhi mi background of that family mondo mi nene, do you still want to move on or do you want to move on. Alafu ido ka wasedonjo ga keny nikech ok watimo background, wakoro wachako koro iluongo ni inherit, koro wachako nikech nok ang'eyo dala gi nyako ni maber kata dala gi wuoi ni maber, ok understand. Samoro mane nyako mane eni keny mano donje, chuone tho, kata ma dichuo ma eni keny mano donje, ineno mana ka monde tho. Koro koki kaw time mondo mi ng'ini ng'ani ndi be nosega kendo, to kaka kano sike nang'o mi monde ge ne tho kabisa, iwinjo. Koki ng'iyo mano, you're going to be the next in line. Ang'o mi monde wesa te sani oseriembo mon 7 na mabe gimidwa donje, mabe gimidwa chunguzae, iwinjo. Koro nikech ok wakaw time mondo mi wang'i backgrounds mag ji, ineno ka donje keny to after 1 year aseul godo, nikech tete timbe ng'ani yendi mano kaneno during dating ka. Kokin wise, kokin very sensitive, nitiere gik mang'eny madhi pandore ni. To koro after 3 years in marriage, koro ka timbe gi chako temang'o chako wuok. Koro kichako neno ne ng'ani endi, ang'o momiyo otimo kama endi, dhako na ang'o momiyo otimo kama. Koro characters are now ok inyal pando. To kidwa ng'iyo character ng'ato, en sama koro kidwa ng'iyo character dhako mostly sama oseyudo ich. The time ma dhako yudo ich eka characters. Mane koro kineno character ne. Manen kiki moro ng'isi ni ijini ogola kuom dhano, dak ijini ogole kuom pesa. Mano mana chunye, mano mana kite. Onge gimone ich moro. The same time akidwa ga ng'eyo character ng'ato en sama oyudo pesa. To koro ere kaka idhi timo nikech isewacho ka about this time, how long can you, a woman nyalo pretend nyalo wuondre maromo nade, nikech adwa mondo mi adak kode kapok omako ich. Te wacho ni I should invest on time. To sama bendi in kode kan kata mana ng'ama dichuo. Ere kaka like courtship onego bed ni kawo how long is it? Okay, there's no standard amount of time ma courtship onego bed ni kawo, but dhi lure gi in as a person. In kaka Steve, who are you? How patient are you? And how wise are you also? And how much do you know God? Enough mondo mi nyis Nyasaye ni Nyasaye nyako ni aromo godo.
Expose na nyakoni. Reveal to me the true characters of this lady. Kapok adonji. Nikech we forget the God factor the time akoro wamanyo ga ribe metswa. Iwinjo, wa struggle a lot to akeni Nyasaye nitiere Nyasaye manyalo ng'isi ni Steve nyakono weri godo. Lakini yudo ka samoro Nyasaye ng'isi ni Steve nyakono weri godo. Ka ni wacho ise donje nyako ni giwite. Magara Nyasaye koro temo kata mana ng'isi red flags wacho ni mamara magi dhi loso red flags uwene. Red flag very important. I'm saying Nia, you are Steve. Intiere gi your perfect picture of a woman that you want. Sindio? Mama ne midwaro, makaponi nitiere gimoro miyudo less than manoken. To samoro neno less than miringo ni. Mane mari. Iwinjo. To nitiere majabere ka Jeronim gombo malich ni midwaro niendi. Mano tok mari. Mama no kido to dhi mi chandruok. Lakini be wa stop ga mondo mi wawinji ni Nyasaye wacha ng'e winga. Nikech in terms of relationships, God speaks to everyone. God speaks to everyone about the person you are yet to marry. But because wawacho gani ahere sana, ama nikech gini pesa, ama nikech ojaber, I tend not to hear the voice of God, ta I hear voice ne. And that is why marriages are breaking. Iwinjo, ineno ka ng'ato osebede marriage 10 years to step out. Nikech kode ka fwenyruok ni kore ko bedo ne. Ni ng'ano endo ken compatible godo. 10 good years. After 10 good years people stop marriages. I talk to those even after 20 years kore ko wacho ni ginyithinda gi wawe adha chak godo kendo from zero. Nikech ni ng'isenia. After 20 years. After 20 years they leave. Hey. And red flags are there. Nitiere. En mana ni kore wacho ni ka weye to ji dhi wacho nade. Ka weye mamwa gi babwa gi ni dhi wacho nade. Ka weye to nyithindo ma wasenyuologi koro dhi kanye. To siepe gama nubiro bomili nyaka arus dhi wacho nade. To age mates gama osekendo koro dhi nena nade. To ka in ng'ama nyako iwacho niya koro ka wuok e keny ni endi. To koro mbese gama sani osedak e keny manigi nyithindo an adhi neno nade. Dala wadhi luonga ni an failure. Mama wa ok dhi mi luore kanisa. Ka ing'ini mine nitiere ga chamas kanisni. Ma kaponi nyaro we keny tineno ka kendo koro jo kanisa koro wacho ni ma nyare donge ka nowe chuore ka inde. Koro you will love to stay in that marriage kata ke in toxic nikech iwacho ni what will people say. Another thing kendo manyalo miyo an kaka ng'ama dhako abede marriage moko nego bena bete nikech asekiwa gimiluongo ni burial place. Burial place. Donge ng'e nikech nitiere iwacho ni maka midhi ikae. Amanya wa maka kamidhi ikae. Donga nigi wuoi wa maka na maka wuoi lo. Ini do mako burial place ni endi kata ibedo abused kata ibedo toxic omi kori neno ni anan Jero ane kid Jero kapok idhi kanyo ang'adi kama ne wacho ni koro jok miromo go town ka otebago ni lero kanyo samana dhi ng'adi kacha jok moro mogo de town kapo after investment koro dhi koro romo gi jok miromo go de town na wacho ni waromo gi ji town to wadonjo kodi e keny ko kwang'yo ni gin ng'awa koro wa fall give the town face margi to wakia niya ng'ani mondo mi obi town no ae village moro koro nyaka ng'ini village mane mano aya nyaka try to understand ni machal nade mondo mi aneni ng'ani be nigi parents to parents ge how do they live nyimine ge samoro kata ka owuoyi wi nyimine ge go wete ge gin gi timbe machal nade mondo anegi mam now getting into Ibinjo. But because we are not doing that, we tend to suffer a lot. We tend to suffer gi hidden characters. Character mi wacho ni ng'ato nyalo bedo how long kapok ngi character ni dhako nyalo pando ni character ni forever. Hey. For long. For long ni ena how long? For long and as long as mpaka wewe utakuwa sensitive mwenyewe useme this is not you now. Because we are and even men. And even men. And when I say character, I'm speaking of I think at a since ni fuambo ise gombaka gijok ma we are not talking about now HIV and drugs taking. Dongini nitiere mon mosedak gi chweot dichuo sebedo ka kawo yath 10 years to kia. Yeah. Yes. Same to dichuo ni gi dhako ni kawo yath for 10 years to kia. Nikech nitiere secrets moko ma partners nyalo ga bedo go de marriage. I'm telling you ni ko kin sensitive ko kin careful. Your partner anaweza kukufichia kitu to kinyal ng'eyo. Okinyal ng'eyo nyaki wach mana ni Nyasaye koro lor mondo ifwenye nanika. Giwacho ni nitie moro mani giwacho nitiere kabat moro nitiere ga tin kabat no kimulo. Kata kite moni dwa en kabat moro ma babo oloro galora. Kifungu no endo ene modhi godo nyaki ginene. Odhi godo nyaki tich. Kabado no kiyawo. Ni yude kabado no kiyawo nyaka sani kabado pod ok yawo. To imbe ko kinya bedo gi wisdom mondo nene ang'o miyo kabado ni ok yawo. Iwinjo. Koro nyaki bed wise nyaki ibede God given wisdom wachin ka wuono wayawe nang'o matimore. People can hide. Kidi tuo jogi.
Inyiso jogo koro gichaka ya gik molorogo. People have to be sensitive. Mondo mi kiki wachi ni nakia no use. But people can hide their characters in marriage. That was an example. People can just hide everything. Paka wewe mwenyewe useme ata I want to find, you have to be intentional. You can find faults, but idwa ni bedeler. Iwinjo. Dong poki winjo kata ka nyako moro wacho niya Steve niya iromo kode kaka ne jerani an gi nyithindo adi sani. Ariyo. Karomo kodi gifupa anyalo pando ni nyithindo gwiko donge ka wacho ni samoro gin nyimine ga go weche ga pando gi dala lakini chieng makoro boli puka makori bonge ni karen ga nyithindo ariyo ok ni okidwa kawa gi nyithindo gi gimalit ni awuondi koro nikech awuondi no endo kenyno nyalo kethore. We have to be honest. Gini baro na nan gusip na moro no do nyako moro wach nyalenda ka nyako maber kabisa en gi maber good kabisa. Koro nongeno nyuma nyako ni monge nyathi. Jeronim koro after sama keno wanie. Akoni do kelo ntenda reyo. Ni. Omuga koro wacho kora katemamo. Lakini bese nyako ditadi. Ariyo. To no pa onge go. Onge go kabisa. Lakini koro kata in dichuo inya wacho ni kiapo go nyako mosenyuol gi mapoko nyuol yawa. Donga nyako mosenyuol gi mapoko nyuol dongi nena. Samoro no kodwa mana nena. Miwa text. Kapodi karwako law kama to tek mundinge matin to ka lonyo law tidhi nyang'ani nyako ni osegolo kata nyathi kata chien kata riyo. You will know, you have to be wise. Same to in ingeno kinyalunda ni sekendo kata pokikenda en manani adwa ni believe ni ya pokikendo don't intenge ni sekendo you want to kani hey he lied to me ni no wonder ni pokokenyo onge no kidwa mana ng'eyo sekendo to nida mana no dhimbele gi wuondi ni pokokendo. If you want to know these things utajua sana. Nyakoro magajwan kamora mora mentire poda ka otul makene marua kiponone ngi penjo mora motedre ka achel koda ka Kenya kande nyakoro mjuma bende wa go mbaka kande kabisa ka achel kod jalony ma nyadendi mlongo ni Jeronim Jeronim Obwar. Then ido ka bende kisebede Kenya kandi ndalo masani kata manino ka bende chuo bende koro waksa women cheating Marie. But it's very hard to find take kabisa monde fwen than a man is cheating on marriage. It's true. Donge? It's very true. Iwacho ganinga madhako nyalo cheat on you in marriage for 5 years to 10 years without you knowing. In kode kanyi nindo kode geno chieng mo ndalo mo cheat. Neno kan naging chande odok chien. Naging odok chien. Naging odok chien. Koko nen jako naging dok chien. Nyako maneni ani gaga uwi pile kiduogo late eno gaga uwi penyo nini akanye ketima when she's just on your back. Nitire ngama koro express all these things. You winjo. Dongina no stop nagging pesa mano saini mie kande kendo koro ko saini mondo mie. Mama ni samoro ntiere koro kuma koro put all this energy. To tek mondinge ini dena noni Nyasaye olose. Okni Nyasaye olose. Energy and attention diverted. But they will cheat. They will. A woman might cheat. A woman nyalo cheat bo dhi oko ba mie nyaka pesa nyiewo godo rech maduong' onyiewo kele ka icham rech maduong' ma dichuo wadu ema onyiewo bi jiere nyaka. Ba iwinji ka ng'ano koro gone simu niya ma mbaka amayudo ga e ground kuchicho. Ba ng'ani koro gone simu niya ni wadwa no bo chiemo. Winyo kaka mama ne duoke ochiemo ma ojier malecho okikata ni rech no akanye ne apenyi jama chema penyi ni nyawando wacha chiemo dongo ng'eyo ong'eyo ni koro in nyieka do koro nyieka koro in nyieka cha bose chiemo ni dongo se chiemo ojier malicho okikata ni rech no be wakanye tinge no nyiero koro manyiso ni dichuo wadu finance odika onyieo chiemo onyieo everything dhakoto lingthi. Sama kodi dhi mule kitanda o minus. Nikech ntiere ng'ami ofuloko. Nikech ntiere ka in somehow ntiere ka imbi samori say forget your responsibilities. To mono wacha dire gima miyo gi cheat mang'eny oko en finance issues. Kineno ka ng'ama dichuo legeza kamba kanyo wendo. Gik manotimo ko wetimo. Alafu attention be koro sewe timo mama niendi. Chal kaka flower ama plants. Sama plant tiga
plant diga to that's the direction of the light. Iwinjo. Koro ing'eni ng'ama dhako ni pod ok dhi direction ni koluwi kamano endo to light to waka. Nyaka wang'o tuch light ni kore motim nade, kore modhi. Ema koro lo. Koro iwinjo, it is finance. En gi nyithindo kaendi, oneno ka en overburdened. En gi mental health issues. Kata samoro ng'ama nyalo vent to onge. Momi winjo ka TikTok cha mama chane wacho ni ng'ama luongi ni baby onge. Kae koko ng'enyie. Tineno oko ka. Kata mana wuotho godo ka nyaka bed nitie dichuo moro motimo wacho ni nyaki jaber. Mon gimoro ni nyaki jaber no means a lot. Means a lot. It means a lot. Tiwinjo ka ng'ami dak godo e ot. Ok ng'isi. Ok ng'i kata wang'i. Iwinjo. Yani idhi loso kata koki kata na loso kama jaber niende. We are attention seekers. Lenga. Piny romre ne dhigi duogo. We are attention seekers. Gik mathindo giki. Aloso koka kama. Kata kelo ni chieme mesa. Adwa ni mondo mi i notice kata ni koka gete mo nade. Koka gi nyieno. Adwa ni ng'isa kata ni baby to kokido ka uono bet inilingthi. Adhi asuko wiya. Ing'isa kata ni wini smart idhi ilingthi. Lakini koro kiny ka dhi e office. Dunyo ntiere ga office affairs. Yeah. Babu office affairs gi ng'eny malich. Nikech chuo mani office ka be gimbe mondgi samoro ologi. To mondgi be samoro chuo gotimo nade ologi. Koro igeni tactics ntiere ga kaji koro sesomo ga strategies. Igena dhi donjo office on Monday. To di chuo mani office niendi dhi notice ni nasuko wiya manyien, o dhi notice ni aloso koka, o dhi notice samoro ni anyo kata long maler. It's going to compliment me. Hey Jeronim, you look beautiful in that jeans. Your nails are amazing. I will blush and say thank you. Thank you. Yeah, to thank you no get thank you ma thank you kama no edigo. Then ngani ndi boga dak mana ni bisa chamo lunch. Iwinjo do ngeni office amoro jo kata pesa ma lunch. Bisa chamo lunch. Ni aongego. Wadhi ka adhi anyu ni anga wadhi anyu ni lunch. Gini ngani ni ose notice there's a gap. Very smart people by the way. Ose notice there's a gap. Ose notice ntira attention moro moti mradmo kumia. Koro nikech jama cha kumia out. Ngani obedo ka mia pile. Adi betini koro I'm leaning towards this guy. Magata ot moni go bedenya diga 4-5 chande. I will be extending in the office because I am getting comfort and attention from someone in the office. That when you get in the house. And you men, sometimes you don't want to go home early. You stay in the office. Ingi so da koni ntie teach mangenye office to onge. You find the office is more comfortable. Nikechiki donje ot to koko. Na oro ni message, na goni simu to kidwa mako simu, ne podete mango, kore wacheni wawa bedo vizika tanyaka sa chilo tieno, kachope ota, ude ka ji almost nido, samoro luel rokoro se dokot. Where you find comfort is where you'll always sit. Women cheat. Another reason, that is money I mentioned, that is attention. Another one I mentioned is the attention or compliment wa. Kendo koro watch baby no endo very important nini dangiza mana ilunga mani adori sate adwa baby adwa darling adwa sweetheart moromia neni ya I'm getting younger I'm getting more beautiful. Another reason also might be incompatibility. Actually nikech I'm very incompatible to you. Tomano endo tek mondo mi nange chon adwa nge manaka ne kenjika endi samora feel katan gik moko temiti more disgusting. Ntiri gik moko maricho tito makendo kora cha kofunyu puomi ka it has already gone too far but I still cannot leave koro gima dhi timo adhi mana cheat to sama dhako kudwari kata mana kaka yueyo rachne kata yueyo ni even your breathing rate samo izamuza no okudwari yani koro kata kaka yueyo samori yudo ka samori nyalo bedo ni ninde kitanda to kichio ipo mana ka dhako ng'iya yawa gimen gode pache ine miki alafu yudo ka imbe koro samori yonge wisdom imbe podi cheat ne podi duoge ot kanyo eno to already kodwari omiyo ka samore wacho ni ero tono wuk tono I'm not justifying tho but kapo kidonje marriage kongi penjeri mpenjo call yourself in meetings look at this person in her good and also in her bad mondinene am I able to accommodate her in her good or in her bad koso wadhiti monade to were uru gi wach adhine nyako ni wachen gi nyash. Were uru gi wach adhine nyako ni wachen gi thuno madongo. Adhine ni wacho jaber. Character matters a lot. And who also does she answer to in terms of spirituality? Because her spirituality itafanya as he make ill decisions. Ntiri ngama genge to ngama genge no ene Nyasaye. Yes. Nakubali authority.
nyako bed. Iwacho gimoro kacha ni bende seche moko women gi. Chiemo ma chuo chamo e udi gi kara gine magi source gi. Yes. Nitiere moko ma bende kao pes chuo gi to feed godo jomoko. Very true. Yes. Wacho kanyo matin. Mano tadier kabisa. Kwanza kwa gomba ka gimon giwacho ni nikech ok odwa kelo, we mondo dichuo wadi otim nade? Opidhe. Ma nitiere chuo moko mobet nyaka udi. To kata mana ichulo ot, to gidwa penjo ni ng'ama chulo ot ni en ng'a, to pesa michulo godo ot ni en oakanya. To me, anadhi wacho ni mano dichuo makoro en very careless. Nikech sami sedak e ot, 1 month, 2 months to se chulo ot, nyaki penj mi not niya, ichulo. Pesa ni no akanya. Watim kaka nyalo manyo mondo mi adukni. Kaka lingno, kaka embo dhi ling, kaka dichuo wadu dhi medo chulo ni ot. To ipo siku moja. Madhako ni koro dhi wacho ni it is enough. I cannot feed a fellow man. Adake keny lakini chaka gi man single. Kora afadhali awuoge. To chuo moko be nitiere ma gin ga comfortable in lack. Gin ga comfortable mondo mi gibed kept. Iwinjo. En comfortable mondo mi pidhe. Koro kodwa kata ng'eyo ni pesa ni okanya. That is a very dangerous place to be. Another one me wacho. Nitiere chuo moko ma monde gi kao pesa to pidho godo jok moko. Timore mang'eny. Timore everywhere. Selling me a beach to kara duogo no tendi gima matin ino keti go mena. Maber. To nitie ng'ama pidho godo. Nyiewo gweno kocha. Kocha to nyiewo gweno. Mano be timore kalure kaka be nitiere kaka uchwanyo ruto chwanyo ni mbone no kaka ok nyalo losore koro nyako bed kodi kanyo wendo. Timore ni nyalo bedo ni wene dhako pesa to pesa miwene godo ni endi oko invest e kuomi. To invest kuom ng'at moro nono. Nitiere gima oyudo kuom ng'ano wendo ma ino ko yudo kuomi ka endi. Kendo timore ne jogo magin ga too ever busy. And in dichuo to in ever busy ot ka endi tijene na tiji kelo pesa. So we will need your provision ni as a man oken mana finance kende. Iwinjo. And financially, spiritually, emotionally, you also provide direction. Koro ni wachi ni se ka samori wena kata 2,000 per day every day. Ise reda godo kanyo ni 2,000 ise wena godo kanyo. Donge. Koro all these other provisions ade yudo gi kanye. Temi yudo kanitiere ng'at moro kukujo. Samoro finance mine ni miani koro seromo. Koro nitiere spiritually, emotionally, to gi direction. Koro nitiere ng'at moro manyalo bedo ni mia gigo kukujo chone. Koro akawa pesa miwe unwa pile. I invest godo. Kuom ng'ama miya koro ma provide now this way. Samoro ng'ama dhako ken pesa kende modwaro. Odwaro affirmations from you. Samoro dwaro ni mondo mi ng'ise ni, hey madam, kama koro ma check ni ende. Wago chongwa mondo watim nade? Walam. Madam, idea mar business mani biro godo no eno. Eno no dwa time nade mondo mi koro grow. Odwa ng'ama go mbaka kode. Iwinjo. Odwa ng'ama iwacho gani keny e beginning mar tugo. Tugo nyaka tuge yeka. Gima tin mar gidruok gi tugo ni ndi nyalo miyo ndoa grow malich. Moingo serious. Wan gi chuo moko magin very serious. Simba. Ni yetu ni Simba tu. Kodonje. Yabo kinyergo kine lake. Nyithindo kodonje ot kama ni to nyathi jadhi mana hage kama ni. Dikucho. Dhako dak ne mana ni. Dikucho. Benise luko sende. Benise tima ng'owa. Iwinjo. Koro milruok ni onge gimoro mara ni wagoe mbaka. Onge wacho ni rekindling. Onge rekindling the past kaka nwaromo chande. Koro marriage ni bedo boring. Ome dhi wacho ni dhi neno pesa. Idhi wene pesa ka. To timo nade. To pidho godo ng'at moro no oko. Kendo gimomiyo nyalo bedo ni wene pesa to pidho godo ng'at moro oko. En weche kitanda. Mano ng'ama dhako. Donge. Ining'e ni onge sa. In tiji traveling. Idhi tich business trip. In your head iwacho ni manyo ne ng'a pesa. Imanyo ne dhako pesa gi nyithindo. Lakini real sense imanyo ne chuo du pesa. Nikech pesa mimanyo ne otimo godo nade. Odhi pidho godo dichuo. Alafu kata ka koro idwa dhi ne yore kitanda. Nikech in too busy. Poki bedo piny mondi wachi ni wiani endi we are bring it back to the house mondo mi satisfy mama ni endi. Nikech mano e gimomiyo mama ni no wuok dalagi. Mama ni no ko wuok dalagi mondo abi ka endi awala kode nyanya. Ok en nyaminwa. Kitanda ka. Janeno dwa winje maber kabisa. An koro kata ko anapenja janeno niya. In ng'ama dhako. Kata in ng'ama dichuo. Ang'o mano goli dalau? Kitanda ne nti dalau? TV ne nti dalau? Chumbe ne nti dalau? Ang'o mano goli dalau? Ni koro gima no se goli dalau ni yende. Ema koro kendo koro kisebiro koro e odika. Gini kendo koro iketo ne curfew. Ni time limit. Iketo ne timetable. Iwinjo. Omiyo penjo mani penja niya. Ni ang'o momiyo pesa nyalo chiwo to pidho ng'at moro oko. Ionge sa koda. Samori ni koda ni one week kama once in a month. Iwinjo. To. Nitiere watchman moda koda e compound ka. Watchman tiyo ga sadi. Gotieno. Oyueyo sadi.
godiochieng donge in sama watchman tie ni endi imbe wachi ni nitiere to be okimul mama ni endi donge watchman dhi duogo ninde ot gokinyi godiochieng manyiso ni ne modongi mama ni endi kore plot kata compound kanyo endo to watchman ten ng'ama kimiyo tich to timo sawa in nikech dich nikech in business trips and every other watchman puro manom yawa an poko pura lakini awacha ni gin ok giwal informations may yude part watchman tiyo energy miteno gather gieki korito godo tich oko kanyo gotieno koyudo kuom ng'ato to mirima ni kuom ng'ato sawa in dong mama ni migi more bila ne in bila matin timo nade iwe kamano wendo iwinjo koro wandhi wacho ni ng'omiyo koni chal kama to koni chal kama watchman timo kama winjo kuwacho ni mon nyalo bedo maonge gino for a long time mano ng'ama wuondi kata 1 year iwacho ni nyalo lakini muma Nyasaye nokofuo mano wacho niya tim gima owinjore sama owinjore iwinjo mano gimane Nyasaye nyiso kata ma jotich Nyasaye manyiso ni jok moko kata mane mission kata mana skeche madhi kata for 2 years mon gi ok nyal bedo for 2 years poko ginene akia kaka giloyo ga ginene mar del lakini ok nyalre mamacho ni nyalre goeko ana osewinjo ga mana jotich Nyasaye madhi ga prayer and fasting mano nyiso ni koro flesh osedok ga piny to spirit osebedo ga malo lakini ni kata mana weche lamo kitim tida wacho ni idwa bedo for a year ma 2 years nitiere gik miluongo ni hormones nitiere to once isekadho puberty hormones are at play hormones makoro wacho ni I need sex they are there in your body koro ka gisebiro idwa kweyo gi nade iwinja onge ni 1 year 2 years ni abeta kamano endo mon go ngiswa their ways ko kene dhako malemo ongiswa their ways nikech gianto to kanyal kata mana bet kata mana 1 year honestly speaking okanyal ne nitiere ndalo moko mane anu Norway I had to pay for flight tickets to come back home just for that I walk Norway 2 times in a year mondo mi abi for that okanyal wuondo rani I can stay for that while without ama kage wacho ni nitiere moko ma can stay for that while without sama koro their bodies are calling samoro nitiere kaka ginyalo bedo ka gi answer there's a way they can be answering to that either ultimately secretly omina no kiyudo giga ka gimoko gipondo giwuondore emiwinjo wacho ni oyudo ng'ato ng'ama gi lodging ka gimoko dongo wuondore ni ok nyalo bedo lakini in real sense behind the scene nitiere gimotimo Steve weche mag kitandagi onego jobed godo very open ji osedonje richo mang'eny mana ni wechegi monde sani chit mana ni wach wechego people not to ka bende wamba goga mbaka ka achiel kod chuo mopogore do ka bende chuo moko ywak ni monde gi bende tuono go ka megira kechgi ang'o makelo ma it is true ni mon be samoro wuoracho ni giwuor angiso gani ang'o momi wuor malich kama endi nikech excuses magichiwo gin ga mage moko wacho gani contraceptives magi use which is very true nitiere contraceptives gine weche mag komo nyuol gieki moko ma mon tiyo godo ma keto dendgi beda mang'ich duoko nyaka libido mag gi chien iwinjo moko be miyo i bleed 24/7 i bleed throughout kodo kata sama koro idwa kata mana ginene gi tereri kata gi wuono di koro onge another reason nen ni gitiyo mang'eny e ot koro dendgi jony to koro mondo mi give conversation yendi gi partner gi tek malich kisetiyo from morning to evening to baba ni biwinjo kadwaro nego beni koro kode mbaki wacho ni kama ni nikech aol kama mondo mi ubigi solution gi ng'ani yendi donge another reason we winjo ka chuo wacho ni atini samoro monde gi tuono gi ama samoro monde gi timo kama gi ol emomiyo dwani mondo odhi otimoko winjo ka gi wacho gani a lot ok di cham pile winjo to me dawach ni nitiere a lot moro minyalo chamo pile alot inyalo chamo pile kaluwore kaka otede en alot en skuma yes lakini tedo skuma opogore koro en in kaka inyalo go mbaka gi minodino kata gi wuonodino ni endi alot ni ema wachamo pile wasewacho ni wada chamo alot ni pile kawuono kwachiele gi mo kiny wachiele gi kitungu the next day wamed kata dania watem kama koro luwore gi wisdom mane min godo ki partner ni yene maloto wiri godo ni kawuono kachamo alot kiny ok dachamo lada chamo ringo koro ringo ni ok inyalo nindo koda for 3 years without nindo gi ng'ata inyalo bedo ni nindo koda but koro atedra differently yani watedore differently iwinjo be enjoy mondo mi wawe laziness mane ok anyal chamo alot pile dong sandi be mono donje ni ok inyal chamo alot pile to koro gichamo nyaka bajia koro oko kan everything
There's something my watchman is very sensitive ni jogo mbende koro dagi watchman to the okoto watchman amadong e compound kende. Is it true ni percentage mang'eny mabende koro do ka tiyo jogo mbende koro tito jomo pogore but koro do ka gondo bomagi and then giro ute madongo dongo ngato ngano ni girum thindo benendo kone watchman ma koro dong e plot kandi rito. Chances nitire ni women get cheating. I cannot accuse them all, but nitire loophole. Moro, yes. There has to be a loophole there. Nikech inise gerot madungin kata loka. Iwe dhako ka indi. Gisa moro watch me kata ke ateka no indo. To needs gemoko you are not catering to. Someone has to be catering to those needs. Ibinjo. Makati dwa blame esa moro ni gero ne otima duongi temo everything. Da wacho kata it is not about money. And I'm not saying that all those women are cheating, but I'm saying that mono go ikete tembe. Na negotiate na moro mane nyisa ni embe en kamoro to duogo ga dala bang samatin. Koro kano duogo to doka watchman marite gate watchman.com jenzi. Tuere tuech Kisumu. Mano would be there something. Otuere ni salary no bedo raised ko. So dongo tuere ni gechinga madako mondo mi ochit kodi nyaki bed presentable. Dong mondo winga madaka bed ngama dako nyaluoki onyalo yudo lil malich yani lil ni you are not presentable. To because odwa havi obo investing in you. Obo invest in you kanitire lewni moko mono no ka berne ga ka dichuor wako. Obo nyiuni. Yani get man rwako nyakonyase compound. Si ndio? Because a woman is investing. Nikech nitiere gimomi mama ni ma proper. Kata ire salary mar watchman oko binyo gole ni mang'e kama nikech an gi family dala. Doge kore ni gi priorities, an gi needs moko lakini nikech idwa nia we ubai nikiwa hapa. Unaona? We ubai ndo kae nao poa. Watchman akarwa gigo iko nikech that person has to be presentable to me as a woman when he's eating me. Manakawanya kwa mga juwang mirikite mani Chuny Onagi TV kandi wan kande ka chel kod Jeronim mabende wago kapachamba kanito gin midhiero mage mabende osebedo kama ko keny kanyo kono juwang wadwa dhi break matin kang waduogo to adhi chako kacha gi somo ote mage nyikono mga juwang pono ni kacha gi penjo mora inyalo oro penjo mage nyikono mga juwang wan kacha bende live at TikTok. Members karibu sana kete kanyo pono ni gi penjo mora minyalo miwa kanya TikTok page inyalo oro penjo ni kanyo to bende wadwa kadwaka gi sanyo kono mga juwang inyalo nombe ote ni Facebook page Chuny Onagi TV, TikTok, YouTube Chuny Onagi TV, mata Chuny Podanan Steve Jamesa na konyoronyo 1 wadugu bang sama chuok. Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Nyakora mga juang Chuny Onagi TV kautulo makende magonero kamano maduong ahinya kuom kete mane Chuny Onagi TV mana kaka jodongo machona jodong Luo jodong Abila ne tiyo kod oseke kana gi yobusa kendo ne miyo gimor mai mame Chuny Onagi TV kendo ne kacha oseke mopogore wan go seke mar aguch siasa oseke mwatiyo godo ka kendo ne kacha jo siasa mopogore kendo wayuayogi kwayo pach gini to enang'o mabende gigombo timone ja pinya kor majuang wayo oseke wan gi oseke mayo MCA oseke mayo mubunge oseke mayo woman rep oseke mabende koro yo gavana mar kor majuang kendo kagi gombaka ne to ang'oma osebedo kagi timo to enang'o mabende gidom kagi timo kor majuang wan kachel kod oseke mar Duond Onagi ma eno seke mwa iwagodo paro mopogore kod majuang gino mosebedo ka sako it gino mabende osebedo ka mulo adundo jaluo paro mamulo it paro mamulo adundo dhano paro mabende kata weche masako it kod majuang kendo wago mbaka ne to ang'o mosebedo ka chando e Wuot Onagi ang'o mosebedo ka dhi mbele jala man gi chuny lit jala mabende koro de gombo bedo kachel kod gino mabende gombo nyiso oganda wan bende kachel kod oseke mayuayo weche mag ohala oseke moyo jolony oseke moyo jogo mabende koro nie timo olili mopogore e bombe mopogore ka gibiro kendo gitwa kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare Smart fish.
Ma chenro mar onagi kod ohala. Auso rech e dho nam madunga beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Maya momiyo ibed ni inja ohala, ibed ni jal mabedo kod gom chako on go juang wakaw thul maken maruaki mondo mi chopi e chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Maya momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo mabende wagombo, gigo mabende in kaka janeno isebedo kigombo kod go juang. Kamoro amora mitiere chuny Onagi TV rwaki mondo imad luwo e Facebook page magwa Chuny Onagi TV, luwo TikTok page marwa Chuny Onagi TV, kato i-subscribe gi dho ngere e YouTube channel marwa ma Chuny Onagi TV. Luwo nyakoro mag juang e chenro magwa landa nyapiny kamoro amora midhiye wach en mana Chuny Onagi TV. Kichiemo Chuny Onagi TV, kidhi school Chuny Onagi TV, kigo mbaka Chuny Onagi TV, to kata kisero Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Kuram gajuang kamora mara mitaka utul makene maru wakiti no mara Rio tilo mugik machendo ni mara Duond Onagi Duond mine kuram gajuang go baka kande kachel ko jalonya nya dende Jeronim Obwar mabende koro go ko dombaka kanito angomo meyo keny masani ok dhi mbele to tunwa mabende wago go baka nito angomo meyo mon wacho ni mon chendo zaidi angomo meyo gichende keny to angoma nyalo kelo manyo korom gajuang oseme wakacha 5 reasons why women can cheat the husband korom gajuang kamara mara mitire karibu sana don mang'enya wacho ni kwa duka ni todhi somo kacha ote magi wan kandi gi nyare Dickson Junior wacho ni asema olo etwa kendo wawinji makare chwana badi mos na wendo amose wan kagi ilongo ni jaja dera wacho ni uchwake mara tari asante sana wan gi Vic Ayaga wacho ni mano nyari Yesu mano nyari Yesu wangi Omondi Felix wachone Linda Masinde rokoka Linda Masinde Muli Utino karibu sana wangi Mandela Koro wachone Jeronim soke gioseke malunge te chuth ber puonj mit kabisa asante sana acha kwa nene to bende wan kacha gi messages ka karibu sana wangia nito patanize wangia ne kandi wadanya nito TikTok wacho nango kanyo kono gajuang kata kadi messages mang'eny kabisa nyalo kito no kacho mondo wane on TikTok to members wacho nango kacho med mana kete kanyo kono gajuang kamora mara mitire podwana kande kachel koda Jeronim Obwar mbende wago godo mbaka kando chalo nade gima bende koro chandoga jikache lungo ni on women empowerment mabende kodo ka koro dako yudo pesa mwengo de chuo mabende koro kelo problem sana wacha dir mano kendo nyalo kelo tatizo gimana wacho ni gimana akwongo wacho ni ang'o momidonje keny monde nikech nitiere gima midonje keny ting'e ni as a woman Anthony go bedni a submit a respect onego bedni a respect won nyithindo donge ka en tij mondo mi ohera gino line no ndi nyalo do ka ji mang'eny okwero ga winje ni mondo an a submit to en mondo mi ohera kodi winjo ka empowerment mi wacho no endo nitiere jogo moko understand ga line no endo ni e keny kama indi to respect en ga very important component e keny kendo mondo mi keny o thrive nyaka bed ni respect nitiere ing'eni ka aluori kaka wuon nyithinda kata bedo kata ni an siling 200 to in samori ian siling 50 nitiere kaka wanyalo chiwo gi 250 ni kwa kelo together mondo mi wagro godo family ni endi lakini ntiere mon moko masamoro makoro samagi an pesa mang'eny to chuo an pesa mathin seche gi makoro nono ka koro onyalo idho ewi dichuo ni endi koro ko eshimu e gimiluongo ni koro reverse roles chande koro no ka koro o reverse roles te en kaka ng'ama dhako en makoro obedo wiyot tadira ng'ama dhako okinyal bedo wiyot ma dichuo nitiere ng'ama dichuo ni iluonge ni in other words ni en king and king. To a king onego bedeni o put on his crown all the time. Man duty na kaka ng'ama dhako sama crown ni osimbo niendi
temo ni dwa gore piny to an ema aneno kaka nyalo adjuste. Iwinjo? To mano timore ka nitiere heshima kinda kodi, nitiere kaka in ng'ama dichuo imbe ihera kaka Kristo nohero kanisa. Kristo nohero kanisa in a way that kata kanisa ne olil to nohere ahera. Nyiso niya no ere to kata ka chilo ne nitiere kanisa, ne nitiere kaka noywe kanisa ni yendi. Koro nyaka ng'ama dichuo mondo mi respect ni obi automatically, to submission be nigi monego be ni biro ga automatically. Okinyal force submission. A woman bo submit automatically to a man ma is a provider who provides direction, who provides financially, provides mentally, provides ideas to woman ni support. Ingeni tek mondo mi ingisa ni abdia bed submissive to a man ma pidho 3 down the lines, 4 years down the lines abedo ka pidhe. Ngani kendo nego bedeni amiyo luor makende kaka ng'ama dichuo. Alogo ni nyaka lwete sama dhi miye chiemo. Iwinja? Conjugal rights ka be nyaka miye. Yet I'm now the one who is now the breadwinner of this family. To ng'ama dichuo bedo comfortable. Koro gima da bedi ngiso jowinjo niya. Submission happens automatically. You cannot force submission. Submission bokinyal timo gi agogi niya. Nyaki luora. Luor no dhi biro automatically kulingana na vile mume na mke meishi kwa hii nyumba. And most houses right now, you look at women are breadwinners of these families. Only because men are not capable, but because some men have become very, very comfortable in their princess gowns. Iwinjo. Koro loka some men koro gine makoro girwako koro princess gowns ni yendi. To ng'ama dhako makoro mi prince koro prince attire makoro rwake. Ngiso ni koro ng'ama dhako ni koro operate gimiluongo ni masculine energy ne. Iwinjo. To sama operate masculine energy na nitiere kaka cha koro debate. Emo mi koro nyoka jiwacho ni mama no bedo empowered koro church wore. No. Jonego ngikuma gini no chako wae. Gino no chako kuma koro ng'ama dichuo ni koro bedo comfortable princess era ne. Iwinjo. Kuma koro dwani ng'ama dhako ni emo offer solutions thuolo donje ot. Ng'ama dhako ni makoro dhi kawo kata mana luth dwa manyo godo thuol ni endi. Bulb wang. Ng'ama dhako makoro dwa idho mesa dwa loso bulb rent. Landlord go simu dwaro rent. Ng'ama dichuo loro simu yake ni mteja. Ng'ama dhako manyaka wang maksimu ni endi ba answer to all these calls. This woman an operate kwa kenye inaitwa masculine feminine energy. En ng'ama dichuo. Iwinjo. Emo me koro embe wacho nyo asatimo gini for long. Madong koro poga gi ng'ama single longe. Ane matimo everything. Let me now be the head of this house. Obe koro ken head. Ka mama ni koro ne luoko sende, oluoko tima ng'owa. To nikeche ni makore breadwinner mar family ni endi. Odhi force ng'ama dichuo ni makoro tim gigo eko. In fact, onyalo kata mana kawo jatich ong'ise tich ni odog dala. Iwinjo? Mondo mi ng'ama dichuo ti nikech ene makore ne provider. Koro in that family koro jidake with under contract. That is not a marriage. That is not a marriage. Any marriage whereby the woman is the one at the top, is the king, while the man is the queen, is not a marriage. You better dissolve that or ask God to give you direction on what to do. A woman can never and will never be the head of a family where a man is in. The man has to lead. Modak magin single. It is okay. You can be the breadwinners, can be the head. Inyalo ka king no inyalo tima ngoa mondo. Lakini kuma dichuo ni tiere. Nyaka ng'ama dichuo ni dhi manye ni koth no chako goye gi kanye. Mondo dhi ukaw the dignity. Teach kethore, it is okay. To niti gimana wacho ni do not be too comfortable in that situation. Steve teach okethore. It is okay. Lakini teach okethore samoro kichini teach office. Teach office kokethore. There has to be an option B. To option B ni beber. Inyalo landi mana ka ng'ama dhako ni mi support. O mi support gi ideas. Ng'ama dhako nong'eyo ni mae gima chuora osomo, mae gima chuora berie. Lakini gi sani to tij office ni okethore. There are other options. Wanyalo chako team application in kode together. Mane wacho ni support in terms of crisis. Iwinjo. The wife support in terms of crisis. Tich okethore. To, how long are you going to be comfortable? Era ni mari tich okethore niendi. Nikech nyalo bedo no okethore di 1 year, 2 years, 3 years. Ipo wacho ni tija noche mang'owa no okethore. In tije bed out. Gi remote. But as a woman, are you supporting the man? They try find out other opportunities for him. Ero samoro tich kokethore biro gi depression. Pod entiere his mental health state is not okay. But is support nade mondo mi wuoge state ni endi, mondo mi ombo dhi oko mondo dhi omany tich. Kiyudo tich,
Send it to him. Let him apply. Mjengo. Mana nitire chumoko kama wacho gani ano kanya dhiti mutiji mjengo. Buildings have been constructed every day. Fanya hiyo. Sama ticho ketore. You don't need to choose. Irest Martin kapodi grieve. But ukuni kubeni how long a grieve engage. This woman will rise to be the king. To sama woman was a rise over the king. Doke pinke do the bedo matek. Okay, watch empowerment. Okay, watch empowerment. Erika Kai, it's very possible. It's easier for older women to keep younger boys. They not pay them. Kijana ne ukil gimora maraba tokanya kana kanyo. Life is good. She's the head. She's the king. But kijana is playing the princess role. Yeah, because the boy is not being submissive to her, and that is the life I may choose. That is the life the woman has chosen. And that is, I could say that is a woman who doesn't know what marriage really is. Lakini o choose kijana matini niyokane nikechinja yaka kijana nikoro massage ego mare. This kijana is answering to her. She's not answering to anyone. So, this kijana we have to be submissive. Omie pesa, ote monangoa, kijana niriembo mtoke and every other thing. That is not marriage. That is not marriage. Nuwezi sema everything is going on well. Nothing is going on well. The only thing going on well there is that okano kijana nienda memweka. Iwe njoge ni benten. Kendo gi kano ga benten simange ni malij. Kanyo kenga marriage. Actually, a woman ma is serious with the term marriage. Who knows what marriage is, will not let a man submit to her. Yes. Mama, you don't support benten. I don't support. Why should I even have a benten? I am somebody who really believes in marriage. And I know what marriage is. So marriage. Age does not. For me. Age is a number. No. For me, age does not matter. Lakini kase kano benten. Akano, yani okani benten okenda. Akano benten. I'm keeping a benten. Not that a benten has married me. There are people who, like I'm 40, and I am married to a 30-year-old guy. Tumefanya wedding vizuri. And the marriage is just okay. Sindio? But I am supporting this benten also to raise up to the standards that I'm actually in. I'll support it financially, but I'm also teaching him how to fish. That's workable. Lakini makoroni akano benten, I'm financing everything because it's just supporting me, satisfying me sexually. That is not marriage. Toka yerone ayodo ragging ama age ne tinna. To waye ni wadadaka ye givalus magngani ndi aseng your family ne I see everything is okay. The only thing that is not working, is not okay and age ne, but I see that we can stay, and I also see that I can as well bring myself to a level where I can respect this younger man that I'm dating. Then it can work. Lakini doka mostly the ages marriages a woman is older than a guy. Some of them do not work. Nkechintire the age factor ntire ga widako. Okenga widichwo. In fact, men tend to forget ni enga younger than the woman. Koro gini bedoga widako. Is younger than me. Jiwacha ngoa, is younger than me. Kika uweni enditero katamana, uweni ukawiti idikata wadalagi. Ngamadi kungu uweni nga, mother-in-law. Dako moti ni chikelo na nango. Kori ngendi gikwacha kama comments woga widako. Kori maembe korone nukoda bedo beta nigeche. Mama umo kuongo kodware and older than you. Ya wa woda. Ikawa manambas na imikelo naka. Aya, sister-in-laws, belunga ni sister-in-loves bende. Wewe umeoa tu mwanamke mkubwa sana. Mwanamke mkubwa nitokire ni mwanamke mkubwa ni masapota wadi gini mondomyo yudu pesa. Koro gigi madako ko between wachoni. Ma okapari kanyalo work. Let me just use him also to get what I want. Hivi nyokore mbongeni this cannot work because I'm older than him, though I'm just staying with him. En gima ber kabisa. Awinjo kiwacho kacha nyaka the authority God. The society and the Christianity in marriage I think ni the age is recommended. The society nanone mondo nyako kendgi ngama duongne. Yeah, as an age marubu yonongo benibedo more than the woman, and then the society also has it. So I think Christianity bende command. And then what is also happening in the modern day life. Yeah. Gi bende winjo chendro ni, nyiri winjo chendro ni, chuo bende winjo chendro ni. Ntire ngama koro do make decision right now. Or they kawe kat the way. No. What do you advise? What advice is, there is a reason as to why they said the age gap. Like ngamadicho nego bedo malo to ngamadako bedo ma younger than them. Gimanaging considering mostly maturity factor. Donge. They say women mature very fast. Very fast. We mature very fast. Anaka benikoro sanado amanyo ngamake enda sane. Anada mana yani makora do adonjo kende kenj moro. Onyago bed mana gimoro 40 to 45. Nikech adi challenge.
idea wise. To ngama dicho kudoga ni mondo ego no obed timangoa obed bruised. Iwinjo. Samora di kata mana penjo moro intellectually, tiji feel near I intimidate. Iwinjo. Kori ngene ka in mature intellectually, you are mature everywhere. Kori nyalo treat ngama dhako ni kaka princess. To ka age aduong ni to itinna, it's going to be the other way around. Yes, we can pretend that we love each other. I am older than you, you're younger. And because we love each other, we can be blind to all these other factors. But time tells. After years, you look at boredom has now crawled inside. Now there's boredom. Gimakoro niero nengani yendi kori nanuka koro bedo faded away. Ivinjo, gikamani wacho nukande ni iduong ka gikukore ka bedo. That the voices become loud. But if that is your match, if you people can have a constructive conversation together as couples, you believe in each other's values, you do not overstep boundaries marangata. Jonyulni, whether they accept or they don't accept, but you and you agree niya, this kind of person, I feel is mature, even though age is older than me, I can do what? I can just stay with him. Lord, I can't agree. Ningene ukanyal biro ngisini kende a 20-year-old, yet even owning a miram go then 40-year-old woman. I will not be the one to stay with you there. Koro gimido make a decision. Look at all these other factors surrounding this guy. Kako rewe watch age no endo. Ngiye gik moko gigi kaka gi play monde. Keke watch niya idu akendo ngamatin. Mon be sani koro dhine jok madongo kabisa do ngeni age gap ni gubed gimoro 5 to 10 lakini gisani tedo ka gidine kata mana double their years keje samoro ken 30 idene ka koro dhine 60 en watch maturity mine no wacho ni endi to gi watch finances bende iwinjo koro there's a reason why ngama dhako biro ni ngama dichuo Steve an sani kadwa na bed kodi I said no you are 5 years away from now. I have seen your 5 years. I have seen your 5 years. Manugi ma wise women are doing outside here. Emo mi dipe njoreni ya nyako ni nene gi pesa to wuka ginene milimani odio manyo dichuo moro nyalenda ni mobet godo. Sama nyako ni ne wuogi janyalenda ni ndi osego kwan 5 years. Where will this man be? Are you seeing? Women are very, very, very calculative. Even with some guy who mpoko watu wafai. Embele community, embele society, these people do not rhyme. Lakini isego kwanene anka bedi Steve ni by 5 years. Steve dibedo no segero kata mana his own media house through the support madwa support egodo ni endi he will be stable. Lakini nje moro mayale ni Steve ni. Kulingana na vile ase will Steve the conversations we've had is very shallow. Okudonji. So imono ko drop ni watch your status but drop ni cage in as much as otemo have conversations in terms of development you are not embracing anything. Onge kumora moro munyaludie ku. Okiwinji. Yes bear na nyoro na gongere status niya. Idichwo bear is troll inigi biceps inigi everything inigi biats inigi mkote madhako dwaro tonge conversation mora minyalo have ye gidhako ni apart from sex ena ka sex osiru dong mano kende no that is the only thing moberie that can keep a woman that is the only thing moberie koro kikelo nene daddy kuna biashara nyingine nataka kuanza ama unaona saizi biashara Airbnb imepanda sana. Nilikuwa naona hii pesa tuko nao kwa account tuende hata tufanye nao hata Airbnb nyingine ikuwe kileta pesa. Maana uko kelni you are zero. You are nil. Yani you do not have knowledge of things that are happening. Kwa maana woman is saying that you don't have a vision. You don't have a vision. What would a woman be doing with a man with a vision? The only thing is good in his bed. Will we die in bed? Enjoy. Will we die in bed? You will enjoy. But will we die in bed? No. It's true. After bed, there's life. There's life after bed. There's life after you being too handsome. There's life after you carrying AK-27 gun machine gun under your pants. There's life after that. So don't boast with the AK. Don't boast with AK-47. I have inches. No. What can you do if this inch is taken away from you? Build mansions. Yeah. It's same as me. I can say I have nyash. I will not boast around with my nyash. What do I have to talk after when this nyash is taken away from me? Nyash gine ne fuong rega baby.
gifungre dazi bidi kono kose fungre very koda vision bana focus lazima kuanza kuwa na focus wanaume si kwa ubaya. Kamano maduong' ahinya kabisa. Then one can do you support a man to have mpango wa kando? Yeah. Do I support? Is it good? Does it have any benefit? I will honestly say, I'm a Christian by the way, but I love to say there's so many reasons to women are having mpango wa kando, and sometimes ngamadi chubedogi mpango wa kando is even bringing peace to this marriage. By the way, really, according to the way some of the men spoke, that mondo mi ken gi mpango wa kando ineno ka kendo koro kweni tiere ot gi the main iwinjo. In other words, mpango wa kando goro no the main stress mano ne go bedini o handle iwinjo. Gik moko te mondo go beni the main handle lido ka koro mpango wa kando koro timo iwinjo. Omineno ka a man with mpango wa kando is somehow not a bitter man. When and if there is too much chaos at home, there is a way there is a place this man comes to vent out all this chaos. This man has wisdom. This man has wisdom. Tingeni mpango kando makoro wacho ni mpango kando sani endi elungo ni en modern polygamy. You know, men are practicing polygamy. Men are practicing polygamy. Mpango wa kando ilungo ni modern polygamy. And mania the traditional polygamy. En ni ka unga madha ko nti di introduce a family katani you are main kama tuna noni ukorudwa chako daklaki lakini gisane. In fact, in modern polygamy it is even now worse. Yes, men are not taking women home to introduce them, but they are busy renting apartments for them left, right, and center. They are busy taking them to Airbnbs every Friday. Emomio baby pills is very much on sale every Friday. They are busy marrying women, not officially though, but they are into polygamy. Even the women know. They have kids. They have kids. Men have kids outside marriage. Some, but you will not know. You will only know ching makoro ngani olengolewe. Sama kori ike. Kore ka nyithindo biro gi alafu ngini mpango kando bedoga. Kiano timoka na dokuero ga mpango kando. Okinyal ga yero mpango kando ma kiana wachi koso gidigo ya. Yani idwa kanisa mi yero mpango kando. Tiere ngama berberie. Ngamo yingo ga main gi gimoro kata chiel kata riyo dongi. Kore nano kanyako ni ene ga mana kept. Ene ga kero mpango kando mange nyingine okudwa ga tich. Gini kano giga kana nikech nitiere gimana wacho ni peace. There's this peace that this man is lacking from the main that he goes looking for. To peace nikose yude, he can invest in this mpango wa kando. Odu mpango wa kando ni nitiere kata mana gi nyithindo ariyo madongo to ng'ani dwa pidho nyithindo gi botere nyithindo gi international schools kan nyithinde samoro somo mane public mano nyithindo ma nyakoni obiro godo mok mage. I don't know what women do, but yes, it happens. Mwinjo kama koro ngamami koro report na ni Jero watoto ambao amepata na mwanamke mwingine si hata wake anawafundisha. Amempangia huyo mwanamke nyumba poa, mimi hata siji kwa nyumba poa. Unaona? Anafundisha kwa international school. Wale hao wake wanasoma tu kwa hizo tu shule za kawaida. Ni nini imefanyika? I don't know what women do to make a man that invested into this relationship kata nyithindo ma okonyolo. Iwinjo. Akiagi ma women timo, mamiunga madichu ode maode owe gimoro siling 500 od mpango wa kando ni owe gimoro 1,000. Lakini nitiere answer moro manachielo 100 no wacho ni oda anyalo we siling 500 od mpango wa kando anyalo we siling 1,000 nikech ka we siling 1,000 ni od mpango wa kando taneno tich motimo. Te oda tich rom gi 1,000. Tich rom gi 1,000. To oda to ka we siling 500 kata ni mondo mited godo chiemo. Adheno no ka we moketa godo. Rom gi 150. Rom gi 500 will reduce to 150. Nikech moko gitao ka okete chama donge. Aya, moro mono wacho ni to kadhi od mpango kando mawene otindi aneno gima pesa na timo. Aneno kata gi kit chiemo mitedo na. Aneno kata gi kit kaki pedho na kitanda. Iwinja? Kakirwaka. Ininge ni samoro obiro ka ndi owe pesa yes to kodhi luokore timie leso mabe nyathino lae modhi umre godo.
odhi oywere godo kodhi e baf donge Lach go wang'e. lach go to e odni edi to kadhie nya Yesu to mama ni miya tawel marachar rachar iwinjo kawel be kaneno dum downy man ka open conversation with some men. This is how they're opening up their heart to tell me oneno kagima obedo valued is now something like being treated like a king man in any wacho chande iwinjo. So he's getting his kingship. Oh, you know kingship neno endo nyako ni chako neni hey daddy leo umekujaje kama umekasirika nini mbaya unaona to wangi mingi godo en wang mar lavja babu iya Chunyi idhi ya ne mama ni Chunyi lakini od moro chakani dhie ini kai agoni simu to kimako simenango ang'o mkoro ijwaju wangi kaende ang'o mijwaju ne wangi koro ene mani ngeni koro wane mani wachwanyi wane mani wachwanyi oterata dress oko kuchocho ni winyo mani ngeni ngama dhako penji lakini uti ofiska Steve ise chwanyo rigi jogu kitata usegombana idwa kata ngama penji ni ang'o mano timore winyo kwase timore kamano ka mpango kanoni osepenji ni ang'o mano timore gi wang' mong'ino ene kako rwaki nong'isi ni ami pi modho mondi kosa tim nyang'owa yumi nyaka choices monego bed ni timo mondi kosi dadhi luokori mondi o treat maber to kone treat maber wacho ni gima dichuo manyo dichuo kende mong'eyo dichuo nyalo kata wuotho kuom mon 10 to gimo manyo ene mong'eyo chieng' moboyudo gimo manyo no bo settle alafu gima ng'iso mond bende kikipari nyathi nyalo mako dichuo mano kore keny kikipani ni wach koro nitiere nyathi moro mano yudo accidentally kapok ubedo ready ikaw bu wacho ni mondo mi ukenyru mano ok nyal keep dichuo dhi bedo kept mana kodwa no bed kept okata nyathi mi wacho ni watrike yani tinde betatics moko ni amak ne nyathi mondo mi ayude godo onyalo yudo nyathi to dhi weyi godo kanyo wendo do not play any taxes for a man to keep you. A man will keep you only if he wants to be kept. Kendo temo wacho ni mon moko be negi nyithinde udi jichuo pana ni mano nyathine kara nyathi otieno. It's true. It's very true. In mano it happens. Yeah, it happens. Mundi pa kaka wuode chal gi kwar gi kara mano nyathi otieno. Alafu nyithindo gi bingine nyaka chakre chal ga kodi. Nyathi ma is it adier? Adona kian sama nadongo ning'isa ni ati nawinjo mpaka kigoni ka awachi ne ng'ama dhako anigi chuora to samora semako ich oko ni chances are mono mi nyathino wuok kata chalore gi chuora ar high gima no bed explain to me ni ya ingeni kinindo nitiere kuma ng'ama dhako it is not scientifically proven though nitiere kuma dhako part mar dhako e kitanda magi dhako nindega tung yokoro kuchocho ng'ama dichuo nindo ka for security purposes mostly koro neno sama kata ng'ama dhako dwa kadho ni dhi konyore e cho okadhi iwinjo koro kadhino chiemo kode nyaka e plate achiel no endo it was been explained traditionally ni mano nyalo nyaka nyathi chalore kodi dho mano kene nyathini iwinjo koro nyaka chiemo e plate achiel we are the things that we do together as a man ko sane ng'ato bed gi sande chiemo ra chiema but yeah it happens and sometimes mon moko no mi reason gimo mi nyalo do ka gidhi yudo nyithindo oko to gino nyithi chuo ni indi moro no ng'isa ni I did that to save my marriage in that no se realize ni chuore ni ok nyal chiwo nyathi to bingeni we nyal chiwo nyathi nyaka mama ubonge no ke nyal chiwo nyathi to bonge maber ni nyathi nyago loko mago gima mono ng'eyo moko koro owacho ni no se fwenyo ni enonge gi shida to chuore ne wacho ni gi shida to en gi shida koro no dhi mondo mi omaki choko to nyolo kode nyithinda dek moken meke iwinjo Jeronim I did that to save my marriage koro dichuo ni to kia dichuo no kia empo kekara no konyal chi ntiere moko mabonge gani they important but they keep quiet about it gen important gingenia they cannot have kids gingenya nyaka nyithindo gi ok make gi but because they already came to nini that they cannot give it happens so a man knows that is important yes. okonyal nyuon to no ka chige ne gi yes unga bere wel nyako ni to cheat yes so it's just quiet about it's just quiet to some makata be mami ne gibose wuogo do wacho ni kanya we ginyalo kelo ginene taya dala ni kendo ke wewe odhi kamano do be nitiere moko mabe mother in laws be ma arrange ni mondo mi itim nade yudi dichuo moro mondo mi okel nyithi mondo mi line jini odhi mbele there's some mother in laws who do the same things happen modern life this modern life we do have and I don't like the story of DNA because DNA will break so many marriages
It's very true. Another one told me that the reason moko do have kids gi chwore eni nikech chwore no neno ka is dumb. Sorry jowinjo. Hey, yeah. Oh, guys dumb. Yes. Bro, mi anyithindo mofu. Yes. No mi anyithindo mofu. Koro amanyota oko kucho chwore mondo kataka Fupe ni opago nyithindo kaka chal gi wuongi. Opago nyithindo kaka. Dong baba ni nyalo kelo pesa, baba ni nyalo timo ang'owa. Lakini omanyo intelligence. Dhi wacho gani intelligence quotient aga kum ngama miyo. Lakini koro mondo mi wab nyathi kodi. Ong'eyo gik mang'eny yawa. Yawa ong'eyo gik mang'eny. Ya ng'ama dhako ong'eyo gik mang'eny mondo obed gi nyathi kodi. Iwinjo ka samoro nyathi koko wacho gani wi duong ka wi jodala gi baba. So a man will never know, we will never identify whether this is his kid or this is not his kid. You have to be on a very different level of intelligence for you to know that. Ama accidents zingine zifanyike. The accidents moko masamoro be you need maybe blood transfusion or something like that. Kodi neno you are not compatible ama bone marrow whatever. Or sama une heated this argument ginga madhako niende. Kodi kodhi ngisi. Sama une heated argument mosa no kise joga and every other thing. Kodi ngisi benyithini wakumeki wacho ni sama kodi gwano ne dia kumidhieno to weri gi nyithinda ka mano kodi ng'ama dicho kodi wuoyo donge dia kumidhieno kwanza fundgi gi dhi to weri gi nyithindo aweni nyithindi mage nyithindo go kumeki kodi ko gisi nyithindo go kumeki nyithindo jadhigo alafu mogo be nong'isa ni mano kodi ng'ama dicho nong'isa ni achini osebedo gi chiegni for 10 years en gi nyithindo adek aki gimotora gi nyithindo adek garo en gi nyithindo adek. To nyithindo adek gienki onge nyathine kata achiel nyithindo gi belong to his wife's ex-boyfriend. Are you understanding that? Wife ni donka ni pokoro mokode nen gi boyfriend. Bana gisewere kode. Lakini ni boyfriend ni emodok nyaka boa godo nyithindo kata kosebede keny gi nyathini endi gi dichuo moro ni endi. Boyfriend ex na ni endi emodhito dogodo nyithindo, but because ex ni samoro ken capable financially pesa madi chuo ni mieni ema be o finance godo boyfriend ni ma ex na ni endi ma pod is even married to another woman, but he knows that he has children with this other woman who is now married to this other new man. Ibinjo meaning ni nyako ni pod limo ga ex na ni endi. Koro ex ni bongeni magi nyithinde. Ex ongeni mago nyithinde to samoro ex goga matek. Samoro excess goga matek kabisa. Gidwa nyithindgi. Don't you know being ni gi nyithindgi mano ngiso ni gin gi siri ni maduong'. Koro mondo mi keep siri ni you have to be sending money to them. Iwinjo. Koro ka bwana ni endi iluongo ni odogu you are rich guy. Ka you are rich guy ni mi ga pesa. Ingeni keto ga ex ni endi salary monthly. Mako kitimo kama not I'm going to tell the world that even now blackmailing you with you having their kids. I want my kids. Mano izani jero ngani dwa nyithinde jeratim nade. But it does the law but the gine minyalo maki kaka kichine mi ketho keny mang'ani. Yeah, it is very true. It is very true. It can, but now we are looking at. Does he really have the rights? None at all. But koro nikech blackmail gi pesa. There are even some lazy people sitting somewhere who just want money and to blackmail. They don't have anything. Lakini imbe as a woman. So why would a woman go back to his ex and have kids? There could be so many reasons. Bad reasons. There could be, bad reason jachien kabisa. There could be either can be bad reason, it either can be that it never ended. It never ended. Samoro kata nobedo forced to marry this odogu man. Samoro haikuwa ishanga. Samoro ntigi mangani netimone mangani optimo. Da angome mi onyiri machi da ki settle tugi ngame dwaro no mondi bede weri gi tago Felix. Giwacho gania Felix nyalo bedo ni onge gi pesa lakini Felix bere kitanda. Odogu nani ng'eny gi pesa malich kendo nikalo to kitanda en zero. Koro dwaro both. To both wengine tek yudo. Again, you can never actually, wanasemanga you can never find everything in one person. You just need to be someone with their own dignity and respect and every other thing. Mondo mingami settle godo ni endi. Yuna kuro mogik mabende kuro watikatika ne mon mabende kuro ni marriages gi do ka bende kuro smoko gi in that king to their men are not satisfying them sexually. Do they just be in that marriage or they will just that give a better in that marriage but they cheat outside to get satisfaction outside? Some be in that marriage but cheat outside. Some walk away. Some tend to assume it doesn't really matter.
But advice nama miyogaji madwa keny en ni sama you are dating someone, bed issue should not be something you are shy of discussing with your partner. I'm giving myself as an example, if I am to. An ka wach nintiere dichuo moro masani, I want to know him. Steve, I'm telling you, my main knowing you, I will have to know that who are you? My who are you Noendo? Steve, I will have to check you machine gun wise. Okay, check me in terms of size, no way. I will check me, is it healthy? Is it active? Can you stand? We have had so many cases of women in church. Marriage arranged in church. Ingeni ka marriage is better arranged in church. Oko yinu katamana kiss, oko yinu katamana timo romance, gieki. Ibinjo. Ni until marriage. Dedo ka marriage ni be church bema fund. Ibinjo. Koro ka church fund marriage ni endi. You will have to adhere everything that is being said. You will not meet this man. You will not meet this man sexually. You will not do anything. Magarasa moro kodi kata date kata mana coffee date. Someone has to sit aside to wait for you people. Angalie vile munafanya nini? Vile munafanya ili musiata enda karibu. So mimi ninawaulizanga. Ati what will you do if your honeymoon night you realize that this man is not standing? What do you do? And that is why you see some marriages break even after 1 month. It is during the honeymoon, night and a day, that now the lady was revealed to everything. Am I going to stay with this for the rest of my life? Then the man is not ready to have such conversations as to why this is happening. But if a man can talk about why that is happening, then both of you can look for a solution. We need to have talks, very uncomfortable talks. Ask your partner, ask your wife and husband to be very uncomfortable questions. If they answer well and good, if they don't answer they put a question mark. Even Mondo mi wache moko ma ina no kanga ma miyo the yuake kanisa nkech marriage was already arranged in a church bagi se bedo kende ba church no collect pesa bo miyogi kori winjo kama ngamiyo ni kose find out ni ngani chungata ama samoro chung to gore piny immediately iwinjo koro konyal ngiso ngata gino konya kata mana ngiso mama kanisa konya cha kata mana gi mama gi cannot koro samora mara mo di kanisa mama ndo daga mana no yuake kanisa yuaki pano yuak ni nyasaye ugi nyasaye lakini yuagi midhiro mano miye kaka kanisa tok done wach ngata ok wach ne ngata iwinjo. So it is very important when you're dating, try and check out someone. Just check out someone. Toka pondi nigi issue. Be very open with this person you're dating. Mondo mi ungisi ni this happened, maybe it was an accident here and here. We can help come solution. Hata we mwenye kama mwanaume ashakwambia kwamba this is an issue I'm having sexually. With the wisdom that God has given us. You cannot use that again against this man, like you are important, blah, blah, blah. Pana. Try and help him find a solution. Try and help him find out the other ways around. Which other ways can you people both satisfy yourself with? Epi unamsatisfy, epi anakusatisfy. Hiyo ni kama mumefungua roho mnaongea. Lakini koroku wege ni wacho kichunga mabobedo kodege. That is stigma. That is what some of them don't even say. Wengine wasemangi mpaka waere. Hata siku ya honeymoon night, you're supposed to be having sex with him or her. Wacho ni, by the way, nimechoka. Let's do it tomorrow. Tomorrow tena nimechoka. Ma excuse mo ketika nikecho senge issue, my God. 1 week there. 1 week, lakini nikech stigma. Because of stigma. Koro a courtship kandi berka imulo nyawadu. Berki mule ke ni mule ma proper courtship. Ka onge gimoro ni shy. Ini shy to mane mi dak godo. Onge gimoro ni aluri sa tabu. Kapu kiketo ring. Nge. Check out. What is courtship? Courtship enga you're beautiful, I'm beautiful, you go bana, you are not my brother. And football. You are not my brother. Pastor ganga chemoro no wacho ni atinike wacho gani ni fungua hii veil umkiss. Iwondo riga ni fungua veil umuone tena nga manu nena magara nyoro guchi roka pokibet. Magara ga pokibiro kai nini you lazima you have to check out. You have to check out someone. Yeah, give me watch on it's true Nikecha. In fact, that's why I think people really wonder why angomonga nitimo wedding to marriage break up 3 months 6 months kata year 1 year poko chok. To sell wargerencha.
So many reasons. Ok en pesa kende. It's not about money. Erokamano. To konyalo wacho, konyalo nyiso ng'ato. Gini wanyadhi wanya katua wasa nikech saa ne koro mgajuanga kautu maken magunero kamano maduong' ahinya kuom kete mane Chuny Onagi TV kende Adundo Jaluo ago mbaka kacha maber kabisa. Pod odhi luongi kacha mondo choko go mbaka ni to chalo nade nikech in this courtship process bentiere a lot of mistake mabende jitimo mana gime wacho no people are afraid bla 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 kendo gidhi realize ne kare ne gitimo gik moko maricho kabisa. So bo adhi neno to process mag in this courtship would the don'ts and The do's. chalo nani mtungo jwangu kopukwa tiko tadika thuloma kena monda mi Jeronim ponono ni watch name modo ano watch kacha mugik your parting shot. Erokamano. My parting shot ni do not rush yourself. No one should also rush you. Kiki way your family members rush you into questions magni. When are you going to marry? Or when are you going to get married? Do not let anyone rush you. Nikech gidi rush to idhi get married to ka shida wuok ine midhi bedo gi shida nikendi gi ng'ama ne gi rush ni mondo mikende niendi. Marry when you feel you are ready to marry. Marry when you see that you are okay with marriage. Do not marry nini watch friends you marry. Kiki marry nini watch mi onyar ng'ato ich. Kata nikech omi ich. Kiki marry nini watch ngi pesa moro matin yombo jackpot moro koro idwa marry godo. Kiki marry ni watch ng'ato jaber kata ni watch dichuo moro jaber. Marry because you feel you are ready for marriage. You are not doing it for anyone. You are doing it for yourself. And also, the good choice of partner you marry will actually determine the generation mawadi kelo nikoro. Will it be a broken generation or a healthy and safe generation? Yeah. Thank you so much. Fatimata, je suis touché, mais je te pardonne. Wechete kanye kwa mgajuanga kamora mara mitaka tulunwa kina magoniro kama ndunga yenye nwana kachaka chel kwa Jeronim bware idi bodo kachagi podcast saburo Kenya luni so members live wadi bedo gi podcast saboro edbedo YouTube wadi weche mag komonyuol ma contraceptives to gi challenges ma nyiri wacho ni gin ga godo to igi masamoro government nyalo time so akeka ka wadi share link no endo afterwards mondo me people can also interact with it. I don't know how you do it here. Sasa ko kamano madunga ahinya go kamano madunga ahinya Felix wacho ne winjo wach maber kabisa kachel kod mumo erokamano madunga ahinya wan bende kachel kod longo ni Nelson Mandela Kore medusa machenro ni mabende okelo ni godo ka wuok Chuny Onagi TV achiel kachel nyaka kamora mora mitene kor mgejwanga go nero kamano madunga ahinya crew nyiero crew mor Chuny Onagi TV mor te jok man single ka koro dhi onge gima gitimo amor married men bungi kaka gidonjo ko kamano oritu masani wate chenro ya Steve James nyakwar nyaronyi wan oritu masani kamano